demonstrators. The thing is, public men are also sensitive. Given they can get feelings. Makagi no ka itio nyawadgi marach. Kaki nyono, minyono, inyono pain, minyono kategori bunde ni oneno ka ite. How do you expect the public to react? Toka protect the public go kaki demonstrate. Hey, please don't do that. They will endear themselves to you. Murkomero I shad shows. It will not help him. He's still a very young man. Is mesmerized just with power. Yeah. Talking you gini matut reverend. Ango makelo tulo pachoka. Ende chien more modonjo ka koso jotele matimo ne jopiny marach koso jopiny maonge gi kueyo mayot gine magin gi ich wang mang'eny en ang'o iwinjo ich wang to ne Kenya ka mang'eny achulo osuru to koka ne gimo osuru ni konyo na osuru ni should be able to pay me back something koka ne gimo osuru ni temona I'll be angry achulo ni kech piny chike motema ng'ono emochuna ki yudo joma nende telo pesa mage kwalo miwinjo no kwal higa ka higa janona keni yelu nangono odita general gi dhulu akilu nango janon buge mag pesa mag sirkal golo ga wach pile pile ni bilion makama olal ginen makama olal gine kama olal to pokwedo ngama no maki nikech auditors report owacho ni gimo lal kareka to pesa to achulo kindi dwa no achul pio kata nyoro in fact nyoro em kana yudo ginene from KRA ka taxman makona ne kia wieno wilo ka chulo pesa moro ke elofadi elofadi mani moro ne wil go higa moro gidware sane idwa ondik na idware aoro mapio pio kichado na very clean mondo kata sama wuoyo kuom tax tawuoyo ka from the point of view ka ngama chulo suru koro keneno ka jok mane telo ni gieki ma manage pesa mwasa chuloge gin gi yenga gin nyithindgi ma gimiyo ji tich ema gimiyo tich iwinjo ne pesa ke ong'iew gimoro loka moro ong'iew Dubai gin gi yenga ng'ato kawo lo elofa ke ekas elofadi jomoko tongilo how do you feel anger Omiyo Kenyans generally angry gi sirkal nikech kaka itiyo gi pesa gi in kaka koro wakako nada nyisi kata na MCA kodonjo kamoro kata na CS moro kodonjo